Ogai mar Azimio One Kenya Alliance oyuoro e kanisa mar Adwen bade ma otho kama otele chenro mar choko omenda ne dongruok kama otele chenro mar choko omenda ne dongruok mar kanisano. Raila Oten kod jotelo mathoth mag Azimio ma bende odhialo nyasi mar yawo ayanga kanisano. Millicent Adhiambo luwonwa lipodni kendo adwa ni watudre kode achiel kachiel mondo miwa ler ewi limbe mar jotelo mag Azimio. Miliki inyalo winja to nyiswa ni to chenro gi sani chalo nade? Ma otho mayudore e kar chung' bura ma Nyando, kuma bende ogai mar Azimio nomolo kaendi mar telo e chenro mar golo omenda manyalo konyo e bero dongruok mar kanisa niendi. Odinga kod odonjo kaendi ne otene kata nowuotho kod jotelo mopogore opogore e bwo riwruok mar Azimio, kama kanyo bende ne owuotho kod jatend DAPK mano Eugene Wamalwa kaachiel kod jalup jatend party mar ODM mano Wycliffe Oparanya, jatend kweth manok Opiyo Wandayi, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jotelo mopogore opogore kamoting'o jagoro mar party mar Jubilee mano Jeremiah Kioni e kind jotelo mamoko. Ma bende gie thuoloni endi ogai mar ODM pok oloso, kata kamano jotelo mopogore opogore to oseloso ewi weche mopogore opogore ka bende ka wang'iyo jood bura mopogore moseloso gite weche ma bende pod gitielo ahinya ma gikwedo en teko mathoth ma bende obila ne otiyo godo ne e kuom jong'anyo kinde ng'anyo mokalo ma bende oseweyo ka oganda ma kwan gi ohewo 72 osewito ngimagi ka gisani giyango ni en lit ka jotelogo eko inyal nen gi kanyo ka giwuoyo gitemo chung' motegno gi oganda to kata kamano gimbe gin kod achiel nade e chunygi gino ma omiyo ok ginyal dhi mbele kod ng'anyo ma bende ne gibago mag kwedo piny owacho kata kedo ne pek mar ngima. Gi sani giyango ni ka giwuok kaendi gibiro dhi e kar dak ma Luanda kama bende ik nyithindo ariyo mane onegi tok ng'anyo kane oserumo kendo nolodh e udi kata e odgi ma Nyalenda. Nyithindo go eko ma bende oyangi kaka nyithindo ma gin nyithi 100 kata gin owete ne otho bang' yudo hinyruok mopogore opogore bang' ne obila ne gogi kendo gogi marach kod nyaruga gi runge kendo ma kane gichopo osiptal ma Jaramogi Oginga to achiel kuomgi nonyalo tho gotieno ka machielo to noduogo tho kinyne mane piny oru godo chieng'no. Mago bende weche ma gitedho nyime kaendi ka bende gimulo bende weche twak madhi nyime e kind Kenya Kwanza kod riwruok mar Azimio ka giwacho ni weche mowinjo bed ni iketo mbele ka itwake en chungo kata tieko weche ma obila bende osebedo ka tiyo godo kod teko mathoth ka gihinyo go oganda ahinya to gitudo wachno endo kod akweda mag dhoudi nikech iyudo ni e kinde ng'anyo no endi oganda mag Luo kata nyithind joluo ema nihinyo kinde ma bende oselalo ngimagi kod kwan modhuro. Giyango kaendi ni gidwa ni weche ma kamago oket e tielo manyime e twak ma bende dhi nyime no endi ka giwacho ni twagno dhi nyime nikech twagno okete kaka twak mar kelo kwe. Kata kamano ka weche ok obiro dhi kare to gi jiwo ogai mar Azimio Raila Odinga ni mondo odhi nyime kod kelo ng'anyo ma bende biro kedo kendo kwedo piny owacho ma pacho kaendi ka kedo ne pek mar ngima. Ka ok kamano kionge penjo moro amora magi weche ma bende pod nyiedhore ka bende warito mondo mi ogai mar Azimio ang' ogol twak nikech pok oloso mondo wawinj ane ni tang'o gini ma bende ento odwa twake ahinya kotenore kod weche mag pek mar ngima kata ng'anyo kata bende weche motudore kod thoe mane oseneno kinde ng'anyo kata mane oyudo jong'anyo mopogore opogore e alwora ma Nyanza kaendi kaachiel kod kuonde mamoko nikech bende gimulo ni ka giya Luanda gibiro dhi nyaka Ukambani korgi Kalonzo kuma bende jogo kono bende nitie jogo mane oyudo hinyruok kendo nowito ngimagi kinde ng'anyo kokalo kuom hinyruok kata e lwet obila kata e ng'anyo go eko ma bende ne itimo mar kwedo piny owacho kata kedo ne pek mar ngima. James Opondo kionge penjo moro amora to aduoko ni e studio seche gi eki mondo idhi nyime kod kelo weche mamedo tuchonwa e mesawa mar keyo weche mar Ramogi TV. James an kuomi. Erokamano Millicent. Kapod an kuomi Milly dakika achiel kamae, nyiswa ni to kaluwore gi gino mane owachi kata weche mane owach kod jatend polise kata Koome kotudore kod gigo mane otimre jogo mane owito ngimagi, be nitiere jotelo mowuoye e wachni to gi chano timo ang'o? Millicent Adhiambo, kinyalo winja to nyiswa ni to kotudore gi weche mane jatend polise ma Koome owacho kotudore kod jogo mane owito ngimagi, be nitiere jotelo mowuoyo e wi wachno e romo ma kamae? Kotenore kod jogo mane otero owito ngimagi kinde ng'anyo, jotelo ma bende osewuoyo kamoting'o jood bura kaachiel kod jalup gavana ma Kisumu ma Homa Bay, wayudo ka giwacho ni mago bende e thor wach ma gidwaro ni oket e nyim twak ma bende dhi nyime kind Kenya Kwanza kod Azimio, ka giwacho ni romo nitiere madhi nyime. Kata kamano gidwa ni weche gi eki oket e tielo manyime mondo mi one ni to ang'o ma owinjo bed ni otim mondo mi oduok piny teko ma obila tiyogo ahinya kendo hinyo godo jong'anyo kinde ma okel ng'anyo mar kwedo piny owacho kata kedo ne pek mar ngima. Bende gikwedo ahinya jatend obila mano Japheth Koome, ma bende ne onyalo wacho kata lieko wach moro ni jotelo go eko mawuok Nyanza ka otelnegi kod ogai mar Azimio Raila Odinga riambo kotenore kod ringre jogo ma osetho, ka giwacho ni chal ka gima gichulo kuonde kano ringre mondo mi ogol ringre ma bende ne ok ohiny kinde ng'anyo, ka giwacho ni mano wach ma bende ok owinjo wuogi e kuom jatelo mar obila ma bende owinjo bed ni ong'i ni to jogo motelo negi bende girito jopiny makare kaka chik dwaro kendo kaka noketgi e kombe mopogore opogore mondo gitim mano. Giwacho ni ka ok kamano gibiro kawo okang' mar neno ni jatend obila Japheth Koome othul e kome kendo ogole e apis, nimar chal ka gima okia tich mane oketene e kom ma kamano. Bende gitielo ni weche ma kamagi chalo ka gima gitemo adiko godo chenro ma Odinga oketo mar kedo kata kwedo piny owacho. Kata kamano gimedo jiwe mondo mi ochung' motegno kata osir okanda e wuodhe kata e ng'weye mar neno ni okedo ne piny owacho kendo oneno ni sirikal owinjo ywak jopiny kotenore kod pek mar ngima bende osebedo ka thung'o oganda kuom kinde sani. Mago bende weche ma bende gimedo tielo ka giwacho ni ok gidwar weche ma bende ok bi kelo kwe. To kata kamano wach ma bende jogo ne wacho ni chal ka gima gidhi e twak nikech gidwaro wach mar nusu mkate. Giwacho ni onge kuma gikwaye wach nusu mkate, gin twak gidhiye mondo gine kaka kwe nyalo duogo e kind oganda, bende jo sirikal nyalo winjo dwach jopiny ma bende gino ma osekelo weche mag ng'anyo ma koro oganda buora osewito e ngimagi ni koso nang'o. Gilero maber ni gin ok pok gidwaro nusu mkate, to gidwaro mana twak mar kwe. To twagno bende ka ok obiro nyago olemo, to pod gibiro dhi mana nyime kod weche mag ng'anyo. Ma bende odiochieng' manyoro kane ogai mar Azimio ne ni gwenge ma Bondo kuma bende ni jomoko manowito ngimagi kinde ng'anyo, ne olero maber ni ng'anyo ma bende obiro bago kinde mabiro, obiro nyiso oganda mondo mi kik giwuog giwuoth e ndara, gidong' e udi. Kata kamano biro bedo ng'anyo mamuol moganda duto siko mana ka bedo e udi mok giwuog oko mondo gine ni to wang'ni gida timo nang'o, pod gibiro dhi nyaka e udi mondo gilodh oganda, gigo gihiny, koso biro bet nade? Mago bende weche ma pod gidhigo nyime, ka bende okang' bende giwacho ni gibiro kawo ne obila duto ma ibiro yud kod keth mag nego kata hinyo jong'anyo kinde ng'anyo mokalo. Ka ok kamano, mago weche ma bende pod medo tucho gani ka pod wago tach mondo wang'e ni to mage madhi medo tucho kokalo kuom ogai mar Azimio Raila Odinga. James an kuomi. Erokamano Millicent Adhiambo ka entiere e kaunti ma Kisumu. Pochik pak.